Ma Muturi. Muturi mbona chwani? Iluongo ni Muturi mbona ng'owa? Mbona chwani? Ma serious kendo mineno wuoyo kodi ni ma iluongo ni Stevenos Comedian. Wan ng'ama iluongo ni Muturi mbona ng'owa? Mbona chwani? Muturi an gima ojoga kawuono adwa nanyisi. Gini nojoga kane high school to wang'e ok adwa anene ka. Omane high school kane intie kata aweni school kane intie. Ndalo mane ane high school. Omane aneno gik moko ni Pythagoras. Achaka aneno gik moko ni science. To wang'e koro ka awuok adhi kamiluongo ni Migori Town. Apenjo ng'ato ni science en ang'o. Atemo ng'iyo gik miuso e duka te kanyalo yudo gi science. Kata gimoro achiel. Apenjo. Ni dhi duka ne dhi manyo science ba. Science bana mano kuwe wala machak pande kuwe. Ano kono ko bana kata in life ka yud kata bana gima nyalo apply. Muturi wanyisi gimoro. Ni kendo gimoro chako bukore ni koro imbe penja fwana kada gimbe ang'eni ni ya school. Omane ng'ato mi 20 koni. Ng'ato mi 20 koni. 20 koni? Ng'ato ay 20 koni. Wapim ni Muturi. Ng'ato mi 20 koni. 20 koni. Onyisi koni ni zero. Koni ni zero. Onyisi ni kao 20 ni go gi zero. Do waka 20 tako gi zero ni. Sami go gi zero ni 20 ni odhi kosentie. Inyo malweta bathe kono. Kendo ng'en mana tie. Ngiro re. Ma ing'eni kwano be wuondo wakasi wata bukore ni eno ja somo ni odhi idea kaisi. Mago kwano monego bedire go tigo le sila. Penyo we uko wacho ni amine no masirias banga miluongo ni Muturi mbona ng'owa? Mbona chwani? Wanyisi ni masirias kendo wanyisi ni atema tek de YouTube subscribe to Stevenos Comedian. Ibro neno wa masirias kendo gik mabiro idhi neno kaka timore kendo giseche motimore. Na wenye wanajifanya wanajua, watajua wajui, na hata hiyo wenye wanajua, watajua sio hiyo.